Erokamano Nyakwaramogi kuom thuolo mari ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago ka odiechieng' ma kawuono jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ochamo muma mago to gi mamoko moikone weche manyien masani machiegni to mokwongo thuond weche. Tulifika hapa mama amefinyiliwa na wajukuu. Ji ariyo otho e masira mar oula mochako timore kendo Elgeyo Marakwet e gweng' ma Kipkenda. The saddest thing to me is when I get a call that one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher. Jopuonjre ochako penj mar KCSE ka migawo mar somo singo ni odhi timore e yo manyangafu. Samia Suluhu Hassan ochamo muma kaka jatend piny Tanzania bang' yombe ombulu manche no bagi e pinyno. Erokamano kuom thuolo mari arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. E kinde ni makoth mapek medo chwe gwenge ma Thurka, okinyi ma kawuono kidi mar adhai nong'ielore kendo nego ji ariyo e gweng' ma Kibendo e Keyo North kendo weyo ji adek kohinyore. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kachiwo ote makamano okwayo jopiny mojot kuonde ma masiche mag sienyruok mag lowo nyalo bede kendo kelo midhiero mondo dar kendo law jot kuonde man kod arita makare. Bende nonyiso jopiny mondo bed akicha ne ranyisi mag midhiero mag koth mapek kod oula kosingo ni sirikal kod tend migepe mamoko medo chiwo sir kendo reso jogo ma midhiero juko. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii mama moja alipitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ochamo muma ayanga e par jot mar pinyno mantiere Chamwino Dodoma kendo koro chaka ayanga tielo mar ariyo matayo piny Tanzania kuom higni 5 mabiro. Samia nche nolandi kaka jaloch bang' yudo ombulu milion 31.9 ma en atamalo 98 mag ombulu duto manogo e piny Tanzania tarik 29 dwe mar Apar. Magi timore kinde ma lipode yango n'oganda buora nyocha nonegi e pinyno kaluwore kod koko manomuoche kinde kendo tok yiero ma Tanzania. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyuore nyasino e lo Kenya. Viongozi wote wanaowakilisha nchi mbalimbali ambao wamewasili hapa na kushuhudia kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi, mabibi na mabwana, kwa hakika tunayo kila sababu ya kulipongeza jeshi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tuwapongeze sana wanajeshi wetu, makofi mengi na tupekee bendera juu kabisa. Asante sana kwa kazi hii adhimu, kazi iliyotukuka katika kuapishwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Na baada ya hapa, baada ya gwaride kutoka, kutakuwa na ratiba itakayofuata. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako ratiba hiyo iweze kutekelezwa kama ilivyopangwa. Asante sana kwa kunisikiza.
Jatatije kaduol matayo penje pachoka David Njagere osiemo jota penj kaachiel kod jotelo e skunde mitime penj e ting'o simbegi e kinde mag penj. Njagere mane loso thika kama noyawe otese mag penj okoni simu pod en gima nyalo kelo midhiero, koni oridne ji modonjo kod simu e od penj. Bende oloso ewi midhiero mar koth masani go gwenge mathoth e pachoka. Oyango ni gigolo kalapapla ne gwenge ma koth omuomo kendo chenro mag penj biro dhi nyime e counties maonge midhiero moramora. I also want to welcome our colleagues in the We have issued a circular to everybody who is going to be in the spaces where the examinations are being administered, that they must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook or a secretary or a grounds person or security. Everyone must surrender their phones to the supervisor, who is going to secure the phones in a locker. The gates must remain open. As the exam materials are being ferried into the school and the gates are opened for the vehicles to enter, the gates remain open until when the materials are taken away back to the container. Jatend migao masomo Jagoro mongirore migao masomo Julius Bitok okoni chenro mag arita oseketi makare e kinde ma piny madongo ma KCSE ochakore ayanga e pachoka odiechieng' ma kawuono. Migosi ne olero ne loso e kinde yao containers mag otese e kaunti ma Kwale kosiemo jonyuol kod ji duto ma penje ni mulo e achiel kata moro mondo kik tem rocho kata dhi ataro kod chike mag penj. Higani jopuonjre 990 timo penj ma KCSE kendo duoko mag penj ni migao masomo yango ni biro wuok dwe achiel mar higani eri. Penj mar KJSEA kata kamano rumo odiechieng' ma kawuono kendo igolo duoko mare e dwe mar 12. That one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. You are told now they are involved, then you have to say arrest them. You see how painful that is. So I would rather you are the ones reporting to me, telling us this has happened and this is what we need to do. E weche mamoko ni jagoro mongirore migao masomo Julius Bitok otele chenro mar yawo ayanga penj maduong' mar KCSE e kaunti ma Nairobi. Bitok manochope kar kano otese mag penj ma Westland DCC okoni nyaka okinyi ma kawuono mar chako ayanga penyno onge midhiero ma giseyudo mamulo penj kata jopuonjre kopogore kod tho mar jopuonjre 14 Joel Geo Marakwet manoywer kod koth mapek manokelo sienyruok malo. Bitok ogolo ndek kalapapla kendo limo Elgeyo Marakwet maneno kaka penyno dhi nyime. And all the requirements that are required to ensure that every candidate is given a chance to sit for the examinations. I single out Elgeyo Marakwet, which we had an incident last weekend. We have also made arrangements. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated and all the students can be able to sit for their examinations without interruption. Kwan jopuonjre maromo 34,859 ochako penjgi mar klas 12 e centers mag penj moingo 300 e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Kuom kwan ero jopuonjre manyiri gin 16,716 ka mago mag chuo gin 10,128 e skunde mag piny owacho, ka skunde mag ji giwegi ni kod jopuonjre 956. Director mar somo e sub-county ma Homa Bay Zeada Osano gi jalup commissioner e sub-county no manotele chenro mar yawo container mag penj e log tich mar county no ma Homa Bay ne okoni ikruok makare oseketi ne penyno.
their exams with no incident this morning. We expect that as they get to the schools, everything will work well. We have been able to register and prepare through the year to the culmination of today as they begin, a total number of 3,993 candidates who are sitting their KCSE exams beginning today. And we expect that all will be well with them. We actually want to wish them success even as they leave the container to their various centers. Funds require that all the funds for all the officers that are undertaking the examinations be put under lock and key, and the key is supposed to be kept with the supervisor. We expect that all of us who are in the exercise will uphold that. In the sub-county, we were able to deploy 200 invigilators and 38 supervisors with 31 center managers. And as my colleague has said, we expect that the center managers are going to do a credible job. We have already briefed them today in the morning, and we expect that they will do their best. Jotend duond bura mar Kenya Kwanza kotelnegi kod jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wah okwedo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kaluwore gi weche manowacho ewi fuok mantiere kombe milaro e gwenge mag Mount Kenya. Kane oloso yo Thika, jotelogo eko noseo Gachagua kuom bedo gachaya kod chuny marach kaluwore kod weche manowacho ni jod burago ni kod somo matin ka giwacho ni noyiergi kod jopiny. Gijiwo Gachagua mondo we chien wach mar thiche oko cha kendo mondo mi owe pogo jodak ma masawa ma Kenya e kidienje mag dhoudi. Stop the bitterness, it is going to consume you. It will consume you. Unasahau mpaka watoto wako ambao unawaita watoto. Achana na hiyo maneno. These are your children. Waombee, wish them well. You don't become personal when it comes to politics. Na hii kuniuzia uoga, kunipigia simu, ukinitumia message ya kwamba nisipokuunga mkono nitaona. Na kuambia my friend, my life is in the hands of God. Allow us to work for our people. Siasa ni mwaka ujao, tukutane kwa barabara. But for now, let us respect one another. Tuheshimiane. Wakaona Kawanjiku, hata akiwa mtoto wa single mother, hata ukimdharau namna gani, wakaona he is among the best of their children in Kiambaa, na wakachagua yeye. So ukirudi kumwonyesha madharau ati umtukane, sio hawa viongozi unatukana wenye wamewachagua. Na nakubaliana na Mama Alice Ng'ang'a. Wacha hasira. Wacha chuki. Wacha kupiganisha watu. Siasa mag yiero madundo ma Magarini medo mako mach ka jotelo mopogore opogore ka chung' od bura ma Magarini obiro kanyakla mar manyo ombulu ne jalar komno kod otiko mar ODM Harrison Garama Kombe. Jatend ODM ma Kojolo Dr. Oburu Oginga kod jotelo mamoko mawuok e alwora ma Nam Chumbi kotelnegi kod gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro gi gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir okwayo jopiny ma Magarini mondo wuog oko kar romgi chieng' goyo ombulu. Dwaro mar duond burano ero en dhi nyime kotiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto, kendo mano nenore motelo ne yiero madundo mabiro timore tarik 27 madweni. Asante sana. Kwa hivyo wengine wanasema ati Oburu sasa miaka zake zimeenda, na sababu gani sasa hii na kuchukua chama ya wazee? Angalieni vile viongozi wa hapa. Abdi Swamad ni kijana au sio kijana? Wanga ni kijana au sio kijana? Na wale wote viongozi hapo mlimewaone, si ni vijana wote wako nyuma yangu? Na waomba kwa unyenyekevu, tarehe 27 tuamke asubuhi, tushirikiane, tutawasaidia wale ambao hawezi kutembea, tuhakikishe kwamba mmeenda vituoni. Na alama ni nini? Alama tumesema ni nini? Yule kombe ambaye tunajua ni kombe wa Orange Democratic Movement, rangi yetu ni chungwa. Nembo yetu rasmi, iwapo utasahau jina la Harrison Garama Kombe, unasema mimi nataka Hari wa chungwa. Mimi nataka
kombe wa ODM. Mimi nataka gharama wa baba. Huyu ndugu yangu Hari, kama ungekutana na yeye pale kwa korido ya bunge, kila wakati swali ni what about Magarini. Ukisema kitu uende Homa Bay, anasema what about Magarini. Yeye amepambania Magarini. Yeye amepambania haki ya watu ya Magarini. Ogai maduon bura ma DAP-K Eugene Wamalwa owacho ni riwruok mar joma keto sirikal tesre biro yobo sirikal Kenya Kwanza e yiero mar 2027. Kano loso e kanisa jokopere Masoi mayudore ka chung'od bura ma Likuyani, kama norwako mane jachung'od bura ma Likuyani Enoch Kibunguchi manowuok e duond bura mar Ford Kenya koriwore kod duond bura ma DAP-K. Wamalwa nokwedo weche ma jatend piny William Ruto osebedo kawacho e wi joket sirikal tesre, kowacho ni en ema obiro reso tend piny e thich oko William Ruto. Jagoro e duond burano Eseli Simiyu to kwedo sirikal Kenya Kwanza kuom telo mosekelo ng'ikruok e somo ma pacho ka. Tunataka tuambie Bwana Ruto, baba ameenda, lakini jeshi la baba bado liko. Mimi na Mheshimiwa Oparanya ndio tulisimamia kampeni ya baba hapa Western, na tulishinda Ruto kabisa kabisa kabisa. Tuataka leo mjue tuko tayari. Baba alikuwa kama Musa wetu, hakutufikisha Canaan, lakini Western iko na Joshua atakayetufikisha. Mimi nashangaa hiyo pesa yote na watoto wetu hawana karo. Walimu wa university wamekataa kazi kwa sababu hawajalipwa. Ndio mimi nastaajabu. Hata ndio kitu kimoja chenye kimefanya nimetoka Fort Kenya. Ilikuwaje Fort Kenya haiwezi kusimamisha mgombezi wa siasa wa Malava? Na hiyo ni nyumbani. Alafu wewe unaenda Malava na unaambia watu ya Malava, mimi naunga mkono mgombezi wa chama cha UDA. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira okwedo josiasa malaro kombe mopogore opogore e yiero madundo mabiro, ka giwacho ni gitimo kampen man kod koko kendo ni gitiyo marach kod ojende. Kane giloso e okenge mopogore opogore ma kampen e alwora ma Kibirigo gi e Kerenyo, jodago eko wacho ni nitie josiasa matiyo gomenda e gwenyo dwaro ma jogo ombulu. Bende gikwayo josiasa go kaachiel kod jolupgi mondo luw chike makare ma kampen kod kwe e seche ma kaunti ma Nyamira ochomo yiero madundo e kombe mag chung ward ma Nyansiongo, Nyamaiya kod e Kerenyo. Viongozi wawache kutumia vijana wetu wadogo kwa lugha ya matusi, lugha ya kurushiana mawe, na wakikutana mahoteli kubwa kubwa wanakula vizuri, wanapeananga handshake. Kuna wengine wanatishia wengine, hasa hawa mama, lakini tunawaambia hivi, saa hii tukipigana hapa chini, huko juu wale maridas wakikutana wao wanakula nyama, wanakula vitu nononono, na sisi hapa chini tunapigana tu bure. Wale ambao wanauliza kura na wale ambao wanapiga kura wote ni marafiki. Ningeomba huu urafiki ufanye nini? Uendelee. Tupige kura kwa amani, tufanye kampeni kwa amani, ili tuchague kiongozi yule ambao tunajua ataenda kutufanyia kazi. Mimi naonelea ni kwamba wananchi wangeachwa waweze kuchagua mtu yule ambaye wangetaka, ambaye wanaona na manifesto ama sera ambazo zinaweza kuwakomboa ama kusukuma mbele gurudumu hili. Erokamano nyakora Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wadhi e yweyo mokwongo. Kapok wadhi e yweyo, Dori Nyathi Siaya wacho ni an kodu nyaka giko. Wan kod nyithinda Rihanna kod Fidelis gi familia duto. Kaito Senior Patrick Ominde mar Kisumu Central owacho ni wishing success to all candidates ma Kadika Girls. Kaito Pascal Olajo, Pauline Pascal gi Rose Loch ne jo form 4 duto tema dhi timo penj. Ote machielo en mar ng'ato wacho na bet Musa kane ni Kasuto Romi awuoro jatend piny Tanzania.
gimindiko mbele kanyo no to kowinjore asom kata kamano mano ne pachi. Kaeto an Pamela Otieno aneno Ramogi TV kan Kisumu West. En mos makende kendo lita ahinya ne jo Tanzania ka ichame muma kawuono. Wadhi e yweyo nyakwa Ramogi, kik idhi mabor, bang' ma waduogo gi mathoth. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Are you a Kenya government civil servant na ukona ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to door cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Njawaya, singringi mana ni ilo kibiweyo niti kende. Ini kikidoko tamatin. Anabiro rita niti maber. Niti kataka iyo wang koda machalnadi. Ano kanyal da kionge machiegni koda. Please call back. Donge ana wacho nuni en Rakesh. Ranga neka. Rakesh? Anahero wuoda ni moloyo kaka ini here. Mano momiyo ana luwega mondo ane gik ma en otimo. Koro adwa ni kete piny mondo iwuo kode. Wane ka en onyalo loko timbege maricho richogi. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge
jonjo kod Guot nochaka ni Bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Mahaura were 900,000 rito duoko kowuok kuom piny owacho e wi chenro mar Nyota manchano kel kaka yo siro rowere e yawo thuolo mag ohala manyalo bero ngimagi. Chenrono geto miyo rowere 100,000 omenda mag ohala, tiego mago manie tije to onge kod obok mag lony ma gin godo, mago mane oweyo tiegruokgi e kore, kaachiel kod loso yo mar kungo ne rowere manie ohala. Jolony weche mag ohala wacho ni chenrono nyalo konyo e dongruok mar rowere poni otime e yo mar ratiro. Judith Omondi nigi ler mathoth. 100,000 that are targeted under the business support. En manyo rowere 100,000 ma owinjo mi shillings 50,000 mag ohala, manyo mamoko matiyo tije lwedo to onge kod barupe mag lony ma owinjo tiegi, mane ochako tiegruok to wegi e kore kuonde tiego tije lwedo, duto mabe mi tiegruok ma onge chudo, kaachiel gi loso yo mar kungo ne rowere manie ohala to onge kod yo mar kungo. Chenro mane dwaro mana rowere 100,000 kata kamano, ma oro kwayo hawa 900,000 e pacho kama ngima. Kaunti machalo kaka Homa Bay, mani kod wards 40, kendo winjo kel rowere 70 e ward ka ward, ni kod rowere 8,275, mane opuodhi tarik 24, Siaya Mahaura rowere 6,000, ne opuodhi kata kamano poko wal kaka jok madhi yudo sir. E counties duto makaluo, kwan mar rowere mane ochopo mar ndikore, ne okadho kwan mar ma idwaro e ward ka ward ma en mana 70. Rowere gi duto juma manyien, ichak wal achiel kachiel, ka igolo manie kuonde tiegruok mamalo, ma oseyudo sir mar sirikal e kinde ma okalo, kaachiel gi ma okalo higa ma idwaro. Ne sirikal dwaro ni oneji 77 e ward ka ward. Dhano no yudi moketo kwayo maromo 800,000. Koro igi kanyo ne nitie nyithindo bende manie university ma already benefit government projects moko. Nitie nyithindo ma nie college. Nitie bende joma nie kinde ka 18 nyaka 29 to utieko form 4 to rito donje sirikal programs mag government moko. Koro idhi chunggi. Kopogore kod chenro mag rowere ma osebed ka itimo e kinde ma okalo, wang' ni sirikand Kenya Kwanza obiro kod yo mar loso kungo ne rowere matimo ohala kokalo kuom agulu mar NSSF. Ma gikoni en achiel kuom yore ma gidhi temogo mondo kik ohala gi podhi e yo mayot. Adieri makende ni thoth jowa matindo kata mang'eny chako ohala to ohala gore piny nikech ok ging'eyo kaka inyalo tim kungo kod keto ohala. Ng'ama holo dwaro gimoro discipline. Discipline chakre gi keno. Ni katimo ohala matin, boda, saloon duka ta duka. To kona odiochieng' ng'aka siling 10 kata 100. Jison sasa atimo uso rabolo, atimo kaka dware rabolo, kata hawking, kata boda, kata saloon, aketo siling 100 kata 50. Chenro mar kungo magijiwo kod nyuolruok kata interest. Idona haba scheme en ebwo NSSF. Haba scheme chalama kichoko keto pesa siling 1 timi siling 2. Nyison jan matim kitimo ohala ibo register. Koro kitimo ohala pile ka pile iketo pesa mikano mag ohala. Kikano pesa keno no sirikal mi kiketo siling 1 timi siling 2 so double. Nyako chupelo 3 mano pesa mamari. Koro sirikal konyi pesa no gino obiro yo World Bank mondo konji. Ka penjo maduong' to en ni ere kaka chenro ni dipogore kod mamoko ma osebedo e kinde ma okalo. En gima dhi konyowa mondo walok pachwa kaka wang'iyo kaka yore mag ohala onego tim. Ojende wa maluo sani gima onego focus on en ere kaka wadhi loko kitwa gi timbewa mondo wabed gi the economic power mondo kata kwa joma tindo wanyalo make decisions ma influence kata chike maritowa to gi kata kaka wadak. Judith Omondi, Ramogi TV. Jagoro maduong' e kanisa mar PCEA, Reverend Robert Waihenya, owuok oko kendo siro lwedo paro mar chik
magayo kaka itiyo gi mbui manochwoyo kogno kod jatend piny William Ruto kowacho ni mano biro konyo kelo luor kotiyo makare gi mbui. Omedo ni chikno ahinya e pen chik kare 27 oketo chik mager mageto jogo mafuong'o kendo keyo weche mag miriambo mahinyo oganda matiyo kod mbui kaachiel kod fwai mar siling milion 20 kata twech jela higni 10. Okwayo jo Kenya mondo som chikego makare. Unga mkono ile sheria ambao imetiwa sahihi na president, ile ambao ina mambo ambao ni ya kudhibiti mambo ya mitandao na dhuluma ambazo zinaeneshwa katika mitandao, ili tukaweza kuwa na community au society ambao iko na nidhamu. Tunasema ya kwamba ukisoma article 27 ya hiyo sheria utaona mapendekezo ambayo imependekeza ya kwamba mtu akishikwa na hayo mambo ya uvumi na mambo maofu ambayo yanafanyika kwenye mitandao ataweza kufungwa miaka 10 au apigwe faini ya milioni 20. Na tunasema ni kwa sababu tumeshindwa na kujidhibiti sisi wenyewe, ni vizuri tukaweza kuunga hiyo sheria mikono ili tukaweza kuwa na society ambao iko na nidhamu. Jochung' weche mag wuoth e kaunti ma Kwale okwa mondo tiko tuk matiyo gi stima e neno ni girito ler mar alwora. Wachore ni oseyaw kar loso tuk mag sitima e alwora ma Diani e neno ni kwan mar jok matiyo kode omedore kendo chiro omedore ne joket mwandu. Nyaka sani thoth tuk matiyo kod mauta wachore ni kelo koko mathoth e alwora. We've got 25 in the first section, but we look forward to getting about another batch that will be building up to around 400 tuk-tuks that will be operating within the Kwale County. And the whole intention is to create employment to our youth and also to make sure that we keep the environmental safe. Sasa hivi nimeendesha hii tukutuku ya stima, naiona iko vizuri zaidi. Pia imesave kwenye upande wa economic kwa sababu ukilinganisha mafuta kuna muda anapanda sana. Tuk-tuks have been historically known for being noisy, sometimes a bit inconvenient, but these electric tuk-tuks are the solution that we need from today moving forward, and we are excited that Sunny Tuk-tuk becomes the pioneer for Kwale County. Tumefanya modification ya kutosha kwamba mtu anaweza charge hata nyumbani kwake, si kama ile unaenda kwa station, unaenda kuna swap bet, no. Hii sasa utakuwa unachaji nyumbani. Kuna fast charge na slow charge. Slow charge ndio ni ya nyumbani. Obila boma makisi ondhiyo jobodaboda mokari gwenge makitutu chache kod Nyamache ewi keth mar rocho ratich nyithindo 2 manyiri. Julius Onduso Kebwaro mawachore ni nokawo ting' mar rito nyathi manyako ma jahigni 10 ne olokore morocho ngima nyakono ero kendo weye kod ich. Kaka Elizabeth Ajode lero, nyako matin no sani koro yudo thieth e osiptal bang' konyore. En wach makoro weyo ji e osiptal ma Kisii Teaching and Referral kod luoro ka nyako ma jahigni 10 ne oroch ratiro mare ma oweye ka opek ka e kinde ni koro yudo fuong'ruok bang' konyore. Julius Onduso Kebwaro ma jahigni 34 ma bende en jakom boda e stage ma Nyarugusu mane okawo ting' nyako matin no wachore ni norocho ratich nyakono ma ochwe miye ich. Bang' kanyo ne otemo mondo nyakono ogol iye, gino mane okodhi kare mokelo timne nyakono bero ma apoya makata kamano nomiyo wito nyathine. Huyu mwanaume alikuwa anakuja jioni kama amelewa, akishafika nyumbani anamuuliza kama amepea watoto chakula. Anamwambia ndio, anamwambia pana waamushe, like anakaa kawe mwenye anamtishia, but huyu mtoto anamwambia watoto wameshiba. Then anamwambia waende na yeye kwa room yake, bedroom, waende kulala na yeye, but mtoto akakataa. Ile mtoto alikuwa anakataa, akawa anaenda kwa room yake, anamforce. Mtoto analia kabisa, but hakuna kitu iliyoifanyika. Komachielo bende achich moro ma bende jariem boda ogeng'ne tesendo bila mamosocho bang' miyo nyako ma jagredo chiko ich. Jonyuol nyakono lero ni ne giketo nyargi e lwet jaboda no mondo obed katero nyargi skul
to bang'e ne olokore ma onindo kode. Lakini after nimepata information, nimepata around 2 months ago kwamba msichana wangu ameshika mimba. Nilianza kufuatilia hii kesi ili nione kama mtoto anaweza pata haki. Na mimi kwa kweli sisi nilikuwa natafuta haki sababu nipatiwe pesa pana. Nilikuwa natafuta haki kwa watoto wote wasichana sababu yale wanaozidi kupitia kwa sasa ni magumu. Achije ariogo koro sani ogeng'ne gi ka irit tergi e doho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Nyamburko matiyo gi teko mar stima mating'o jowuoth nenore ka gima biro bedo achiel kuom duoko e lweny mar kedo gi kethruok kod chal mar alwora kod lwasi e pachoka. Ka nyaka sani kwan mar nyamburkogo koro medore e pachoka, ka nonro motim e dwe mar 10 higani nyiso ni 20% mag nyamburko mating'o jowuoth gin mago matiyo gi teko stima. Jafwambo marwa Lydia Okeyo noyudo thuolo mar tiyo gi nyamburkogo kendo twak gi moko kuom jowuoth mawacho ni nyamburkogo sani okelo fuong'ruok kendo gologi e midhiero mayudore e kinde ma gitiyo gi nyamburko ma samoro keto ngimagi kama rach. Wawinj ane siganono. Odhiambo bang' tich e chuny boma ma Nairobi, oganda wuokie kuonde tijegi ka gilalore e chuny bomano mar idho nyamburko materogi e utegi. Wachopo e stend idho nyamburko kendo wayudo thuolo mar idho achiel kuom nyamburko mating'o jowuoth. To kata kamano, en nyamburko mopogore gi mamoko mapile. En nyamburko matiyo gi teko stima. Wafwenyo ni ma en kit nyamburko mathoth jowuoth laro idho kaluwore ni kwan gi tin e chuny boma. En gari maber, most of the time ahero rite kendo ahero idhe nikech oonge gi koko. Sama idhi ka iwinjo ka in nyamonge kipime gi moko ka tiyudo ka moko ka nigi koko kata kidonje iye tiyudo ka thum igoye zaidi gi koko ma bet ber, inyalo lose kata gi sim, inyalo winjo gik moko maber, koro ber. Nitie jok mong'e mtokani mosehere ma koro kata kochopo e stage tidhi yuda ng'ato kochung' rite. En gari ma kata kineno TV cho bet mos relax. Light mar gari ber, ok en light manyalo loko wang'icha. Wengine walikuwa nasema hii gari inabebanga kina nani? They think it's like for special people. No, anybody can board the bus. Nyamburko gi nochope pachoka higni 2 mokadho. Kambi mar Basigo en achiel kuom kembego mane okelo nyamburko go e pachoka kendo ochiwogi ne johala e yor kodesa. By then, not so many people believed in the idea. As Kenyans, we are very skeptical when it comes to new ideas. Being that adventurous person, I was like, wow, let's see how this will go. Patricia Mudheu en miyo mane obedo gi chir mar donje sekta mar nyamburko. Mathoth jokanyo gin joma chuo. Ohala mane odonje higni 10 mokadho. Ne obedo achiel kuom jogo mane okwongo kodesa nyamburko go mar stima mane okel gi kambi mar Basigo. They came up with a way of leasing the buses as we do our case study. And trust me, right now the reception is very different. And I know they have oversupply of demand. And what does that tell you? That Kenya is ready for the new world. Owacho ni ma en achiel kuom yore ma piny owacho nyalo tiyo godo e kedo gi kethruok chal kor lwasi kaluwore ni nyamburko matiyo gi mauta golo iro maketho kor lwasi kendo kelo tuoche gi midhiero e alwora. Not only is it profitable, but it also very friendly into our environment. Bende olero ber mar nyamburko ne kama oting'o omenda mapiny ma ikonge godo kata servicing ka bende bech stima ok lokre ka bech mauta ma samoro nengo ne dhi malo. There you save the service bit of it because the only thing you're left with is maybe greasing and brake pad servicing. Gach sitima mostly kawaloso ok wawil gik machalo kaka oil, ok wawil gik machalo kaka plugs, ok wawil gik machalo kaka oil filters. Gigi momedore e gach sitima en coolant nikech mota ne cha tiyo gi coolant. Koro awacho mani e maintenance ni piny moloyo mar petrol. Mostly gima wang'iyo ga en suspension nikech ing'eyo ni en onge engine. So wang'iyo suspension, kamoting'o ball joint, brackets, kamoting'o shocks,
mage gik ma en go. Alafu mar ariyo, nikech otiyo gi mach, en gi gik moko adek. En gi gima chaje, miluongo ni charger, be kethore. Alafu en gi converter, maloko betri to bedo mach mar stima ni. Alafu en gi betri go bende. Koro service en mana betri, charger, gi mach kod suspension. Nyamburko gi tiyo gi $5,800 iketo teko stima kama ginyalo timo godo squads nyaka 10. Ma en yuto ne kaluwore ni nyamburko mamoko tiyo gi mauta ma $10,000 eka gidhi squads 10. Mutheu wacho ni ma en ohala maduong'. Minimum, a bus uses 10,000 full tank, and that will allow a bus to do like 10 rounds, a day. So we call them 10 squads. For electric, when a bus is fully charged, it goes up to 300 kilometers. That is equivalent to 10 to 9 rounds. Nyamburko geni kod kombe matingo jowuoth 36 ka bende en kod thuolo molosi ma ji 19 nyalo chung'ie. Kendo oketne gi gigo maginyalo mako ataro mar nyamburko mamoko matingo ji manok kendo onge kuonde ma oganda nyalo chung'ie gino mathoro keto ngima jowuoth kamarach. And when you look at the capacity of the bigger bus, again, can't compare with a 33-seater, okay? Because the big bus allows 19 standing and 36 sitting. Omenda mar wuoth chulo e yor mbui motesi ni Jani. Gino makelo chenro makare kendo konyo e kedo gi mibadhi manie sekta no. Nyamburko go ni kod arita motegno kaluwore ne gin kod wang' didi mamenyo duto matimore e alworano kod kata mana e iye. All the buses are fitted with telematic. Okay? So you can actually, track your vehicle remotely. And I think that gives you power to your business. I've come to realize people are really afraid of the cameras. Electric buses, there you are, spot on. Okay? And it's something that you cannot switch it off or switch it off. So it's always on and recording everything. And then when it comes to safety and whatever is happening around Nairobi, I think also if we populate our city with electric buses which are fitted with telematic, can you imagine how it can bring the insecurity down? Because we'll be having cameras going around Nairobi. Kaka jaohala, Patricia ni kod mbui e simbe mar ong'we yamo mamiye tudruok achiel kachiel gi nyamburko mage gino makonye kedo gi timbe njore ma samoro juko nyamburko. Ponono ni masira oyudre, nyamburko geni kod nyalo mar ng'ado teko stima manyalo kelo midhiero, waya ma olosego oum makare mar geng'o midhiero ma inyal kel ka nyamburko no yoro ula, ka betri mare bende oketne arita motegno mar geng'o masira. To kaponi gari oyudo masira, ntiere button on the left midiyo mondo miyo disconnect mach no mondo kik owang' gik mantiere kata dhano manie iye kata gima manie iye. Gikawo betri go obedo insulated kendo oketne gi chuma matek sana e bwo gari ma gima nyalo kethe mayot onge. Gitemo insulate cables te mantiere iye kanyo mondo kata kiyoro pi to pi ok nyal donje cable go mondo kendo kel shida machielo. Alafu gin gimoro safety moro magiketo ni kaponi owinjo gimoro amora manyalo keto gari owang' to ng'ado, nitiere fuse moro magiketo kanyo ma kong'adore to mach koro ok yude gari no te, nikech nitie gima pok anyisi ni gari no kata tiyo gi betri man piny, nitiere betri moro mar ariyo matiyo gi headlamp, radio, inya chajo simu e iye, mano betri no nitiere kama oketi ka ni koponi accident otimore ting'ado fuse no, koro en okubro bokoti, koro gari dong' adong'a kolil, koro safety gi marito ni malo. Ne wadwaro ng'eyo kaka imedo teko stima ne nyamburko gi. Wadong' e nyamburko ni bang' loro jowuoth. Wachomo tesend medo teko stima ne nyamburko gi mantie apaya ma Kang'undo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima, ma en achiel kuom kuondego ma ikelo e nyamburko gi matiyo kod teko mar stima mondo mi medgi teko stima ne ikruok ne odiochieng' machielo mar ohala. Medo teko stima ka tieko mana sa achiel kende matimore gotieno. Patricia wacho ni gotieno nengo medo teko stima ne piny moloyo godiochieng'.
Ojiwo mine mondo mi odonjie tije ma samoro ineno ka mag joma chuo konyisogi ni gidonj ka johala man kod paro makare mar timo ohala to ok ka joma mine. Kaka yor siro mine, atamalo 50 mar jogo ma ondike tich gin joma mine. When you're thinking business, think like a business person, not like a woman or a man. You go in there as an equal partner or as an equal human being. Kenya has really changed, and we've seen so many women breaking the ceiling. Okwa serikal mondo mi ojiw sekta mar nyamburko gi matiyo gi stima kendo ket kuonde medo teko stima ne nyamburko no e alwora mar boma kaka yor neno ni nitiere yot e medo teko stima. Bende okwa mondo mi bera peni mapachuka mar chiwo yot ne nyamburko go. When you look at our road networks, do they complement the introduction of electric mobility? I would want to see a terminus that allows virtual charging for electric mobility. Just in case like your battery is depleted, you can have a quick fix. Michael Munyao, ederep nyamburko matiyo gi teko stima, owacho ni pogruok e kindegi mag mauta ok lach, to kata kamano nochuno tere mar medo tiegruok eka ochak riembo nyamburko gi. Ukienda kwa training yao, kwanza lazima ujifunze how to manage their vehicle. Kitu ya kwanza battery, very important. Kwa kufunza lazima unjue in case of emergencies. When you handle client in case of fire. As a proprietor, like I train my drivers and my conductors on how to handle clients, and any complaints, there is a reference number that you call the office, and the matter will be looked into. Nyakasani Uganda osechako rwako nyamburko gi ka kambi mar Basigo mana achiel kuom kembe magero nyamburko go e pacho kae. Geto medo nyamburko 20 e ndara dwe ka dwe chop higa 2026. Kambi no nitiere kod kwayo mar nyamburko mohew 500 e higa ne kende mapok gichiwo ne johala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kamano nyakwara Mogi, report ma Lydia Okeyo no ematero ayweyo machielo. Kik idhi mabor, waduogo gi weche tuke. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Donge ana wacho nuni en Rakesh, ranga neka. Rakesh? Okabingono ne Rakesh nikech gimo timoni.